Ka e ngadho ma wawuoye kawuono, nyaka wabed ni jowayie thuolo mondo wago siasa ma ok pesa otelo mbele. Siasa ma pesa otelo mbele miyo wabedo gi jotelo ma nyaka dog chok ohala nikech at least ibiro yudo ka ji osolone jok mosolo ka dwa nochulgi ibiro end up ni ok obi iwinjo ka mheshimiwa Nyawita wacho ni Nyamita wacho ni bede machiegni bilie ok obi bedo machiegni bile kopo nochulo gope mag joma nomiye pesa ko campaign koyuko jamna but gima duong' madwa tiekogo en ni telo maber ae luoro jotelo bende matiyo kata jotelo moyier kata oyombi kata iyombi na IEBC en ema lando olando jotelo te en ema olando MCA en ema olando MP en ema olando women rep en ema olando senator olando governor to kendo achiel ne malando pre president en ema nyocha olando wabunge wa wadwa nomigi thuolo mondo giti nyiso ni wabunge wa gi jowa duto te be nyaka recognize ni mae telo mane oyiero William Ruto wamiye thuolo bende mondo oti nikech Oti. presidency governorship and everything oyier gi jopiny to bedo confirmed gi katiba marwa emomiyo wachiw thuolo mane luor Kipa, ka, kata ki pastor ma pod biro bedo pastor nyaka iluor pastor mayalo sechego kata otuo ofuolo tiwe thuolo yalo tieko chieng' kowuok kok Kik ibiro idonj. emomiyo wan be watemo ni wachiw thuolo kaka oganda ne lokruok mantiere achiel kuomgi en niya wayieu demokrasia e thurwa mondo mi cham obed mang'eny jo UDA wagi wabe wayalo mana injili wa wauso nyanjwa Winjwa, jopiny biro winja. nyiewo jo ODM bo usna nyanji wang'iye kaka wang'ni odwa mit malo kaka Chunya. okech ga pile cha Onge wacho siasa. Chunya gombo ni mondo ji ofweny ni bedo jatelo mokwongo en pok ma Nyasaye machiwo. Miyo ka Nyasaye osemiyi tij telo, ibed ni in itiye bengi to oketi ong'awi e ngas moidho, ibed